Nyakora muke joang wantiere kodi ka achiel kachiel erokamano kuom kete kar ka chero ni pod dhi nyime ma mbaka oromo chal mar piny Kenya wago mbaka kawuono kutene kod ndikruok kaka jogo ombulu kata ndiko jogo ombulu. Walter Nyabaga ntiere. Walter Nyabaga ni Anniversary Towers wadani wadhi ire achiel kachiel wawinj ane chal mar wachni to en mane, ang'o mosetimore nyaka sani Nyambaga okinyi ma kawuono odiochieng' ma kawuono waseromo ka sa 6 pod wadhi nyime ka kod chenro mar mbaka oromo miwane ler mathoth. Ochoe chenro makende mar ndiko ji manyien e bug jolut ombulu ma geto ni ka chenro maket kod mani biro rumo to gigeto ndiko ji maeo milion 6 kod dire. E log tich kendi wasebedo kod ji kata rowere ma osebedo ka mondo kendo chopo kendi mondo du thuolo makende mar ndikore kaka jolut ombulu ka kuonde mamoko machalo kaka Mombasa kod aluora mar Kenya kaendi obed nam Lolwe boma maduong' ma Nairobi chenro osebedo ka dhi nyime te dier boma nogo ma Nairobi wantie kod log tich mar IEBC kanyakla kod kundi chung ute bura kanyakla kod ward assemblies bende machendo ma kamaendi dhi nyime no yiero mar chopo loso kod county log tich mar IEBC kalore kod kaka kwan mag rowere osebedo ka donjo e agola makani kata pisi makani mar luto mar kao mar yudo thuolo mar ndikore kaka jolut ombulu. Kata kamano wasebedo kod twak kod rowere ma walero negi kendo bende gileronwa gimomiyo ginyiedhore oko kar rombgi mondo gichop kendi mar ndikore kaka jolut ombulu. To kata mana jogo ma odak Nairobi ka kende e dakika moko machuok kabro gombaka kod nyaro Homabay kaendi mondo pimno ni to ginang'o gini momiyo ochore mondo mi obi mana kochunge kendi kichako kod nyingi indikori kawuono kaka jolut ombulu. En ang'o manoyudhi mondo mi chopi? Ginyinga iluonga ni Christine Ofafa aya Homabay to gisani asomo Nairobi kae. Gimomiya mondo ombulu tuko na hii notion ya tuko kadi mondo wabed for change, for leadership for 2027, be ready for 2027, wabed gi alwora maber mar leadership ma okay about comrades kaka wan sani. Mane gima duong' momiyo we mobilize people from campuses comrade wabiro kodigi pamoja kaka an sani an jatelo mar Joluo St. Paul's University. Koro naneno ni kaka wan machiegni gi Anniversary Tower akel around 15 people wabwaka ombulu mondo walok leadership marwa manyalo okni wan kaka wan rawere matindo itiyo kodwa style mar siasa ka siasa oserumo to wahonge value. Koro mane momiyo odiochieng' ma kawuono no biro kawo kura. Kopogore kod nyiedhruok mar luto mar ndikore kaka jalut ombulu, samoro un ka joma tindo nyalo bedo kod lek moro mar biro yudho telo mbele ka kosen mana wach mar ndiko kati nikech ne mbui. Ok en wach mar tuko kadi kende. Kaka wan rawere matindo wan gi lek mopogore opogore kata skunde ma wasome wachako kisebedo jatelo to ing'eni jatelo ringe remo. Koro chieng' moro wan ni kwa bedo mwasetieko skul wan gi degree wanyalo wan be donje siasa ma Kenya ka mondo wakony rowere wetewa. Cleophas mane wach mowuok kuom nyan mawuok Homabay mak mana ni oloswa kod jodito mag IEBC mwacho ni chenro ni dhi nyime kuonde duto bed kuonde chung'ute bura to kod aro mag constituency mosebedo ka chwalo masinde mag ndikruok kaka mag luto ombulu kendo giluwo ni kata odoko ni gin kod dwaro makende mar bedo kod kar romo maduong' mar monywando jopiny duto e tombo ya kata National Archives mobeni geno ni kango chopo seche mabiro goendo to chenro biro dhi nyime mak mana gi seche gini to pod gigut e kuonde ma kaka ward assembly kanyakla kod pieces kata log tich mago mag IEBC. Antiere kod wi ma pod tin ahinya kata jalo mosebedo wi hotel e chenro mar niko kadi no chake kendo osego e mbui iluongo ni Alana Demba ni chopo kese adi tang'o miyo kawuono nyiedhori mondo mi neni ji ondikore to rawere adi maromo misekelo? Achopo ka sa 2 gimoro sa 2 emana chope kae ne an mwalo kucha alafu aidho malo ka koro ane mana chako tuko kadi to sani nyaka sani anawacho
nyakoromo gi jwang' mano Alans Ademba uloso kata kod Walter Nyambaga mano ka gintiere kacha Anniversary Towers akia ka pod useduogo koso pod okwamo ka wayude kacha watamo loso signal no achiel kachiel ang'eno wanyaduogo kata wayud ka gitieko wuoyo Walter Nyambaga to ntiere kar kacha mar mondo mi wakawe ne achiel kachiel signal mare no kalal nitie pinyo moko madonjo kar kae ng'ano wacho ni anto an kata wachna manang'o to kuchao ka gol Ruto 2 terms with or without elections ogo kono wanyingi ma jakwaya matutam aya machielo osewacho ka niero penyna ni to ID na nyocha pio dhigo to kamako namba kipande atem nang'o sef mana ang'wa duogo ire ang'wa winjere kacha mak pejo no kanyo nitie machielo madonjo kar ka niero moko dwaro mana penj laktar mos mag penj laktar go ang'a penj ni bang'e ang'a mi Ruto adhi ochieng' kura ni miwo kibaji kama nyakora mojwang' sani Steve Biko loso kod jodak mawuok e piny mopogore opogore ikona ni kapok adhi Siaya wadoga ne Anniversary Towers mar mondo mawinja ne mathoth mantie kacha. Erokamano Cleophas, ng'ikruok mar chal mar lwasi chali polo dwa dudo mang'eny ahinya to apenjo wiye matin Alan Ademba ni Tademba ubiro kaendi okinyi to wacho ni oseyudo ji maromo 200,000 gin ng'a masiro chenro mar niko kadi niendi jasiasa moro podo nie jamna moro matin mondo mi sundo ganda gima timore niya sani ka wayie mondo jasiasa moro omiwa pesa kata jasiasa omiwa support nitiere jomok dhi biro ndikore kadiang' sani awach ni anya wacho nying wana siasa kadiang' sani awach ni opposition leader obiro miya pesa mano means ni jomok support opposition leader okang' ne bi ndikore kaka ombulu ting'eyo kaka sensitive wan rowere wan but just a simple mistake dhi make sure ni ji mang'eny sana ok dhi biro koro gima timore sani an kaka Demba na achung' malo awacho ni wadhi konyo ji mondo kaw ombulu wadhi konyo rowere marom kodwa mondo kaw ombulu temano wabiro gi tuko kadi en mar jo-Kenya tuko kadi jo-Kenya ema tero wa mbele tuko kadi wacho ni jo-Kenya ema dhi chung' ok wang'i kuma intie kia Mombasa kia Nairobi ya Kirinyaga ya Nyeri ya Homa Bay ya kuma intiere in kadi simply means ni in gi ombulu to mane gima watemo timo across the country koro sani kadiang' wach ni wadhi wakwa pesa ka the current president mano wadhi ketho gik mang'eny sana ting'eni sani IBC ng'iyo karibu ji 6,000,000 to ka wadhi waketho mano milion 6 nok wadhi yudo jo siasa osekawo gini kendo ringo godo un kaka jomatindo uneno ang'o litnu koso un bende gimotime onge negitemo kawo lakini sani kamochopoe wang'isogi ni just stay aside gini en mar jo-Kenya for Kenya and by Kenyans kamochope I think kata gimbe gineno ber mar bedo mar tuko kadi to ka gikayo to mano nyiso ji mang'eny ok dhi kawo lakini pia kamochope tek sana mondo wa control koro gidhi chung' malo gwacho ni tuko kadi nikech waneno gi social media gwacho ni wako kadi koro onge gimonya timo at least mogik makaso kora weya en ni nitiere jomoko magombo ni mondo gisud ombulu margi wuok kamoluti ombulu mondo dhi kumachielo be useyudo tudruok kod IBC mondo chiw puonj machalo kama e voter transfer okay wawach niya IBC ni badhe IBC nchomi pesa mang'eny sana mar timo education kaka miwacho go puonjo ji gik mang'eny kidwa loko ombulu ni wach ni go ombulu awach ni go ombulu kanye igo ombulu Nairobi donge idwa loko ombulu idhigo ombulu e bunge moro mantiere Homa Bay nyaka ibed kamidwa loko ombulu no kamidwa goyo ombulu no ekiloko ombulu ok inyal loko ombulu kama jago kura mar Kabondo Kasipul lakini in e ofis mag IBC ma Nairobi nyaka idhi Kabondo Kasipul lakini ka in ng'ama koka ndikore mondo luto ombulu inyal ndikori Nairobi lakini luto ombulu ni Kasipul nitiere difference lakini loko nyaka ibed very careful nikech kibiri loko Nairobi to mano means ni dhi go kura Nairobi ok inyal loko Nairobi to go kura dala yeah. Cleophas mane chal mar odiochieng' ma kawuono kendo pod obiro dhi nyime mar ng'iyo ni to kuonde mage ma idhi nyime kod chenro mar ndikruok mano kaka joluto ombulu ka Kenya kaendi
apises mathoth oyaw